kanyakla kod kuonde tiegruok mopogore opogore moriwo nyaka TVET. Seduoko mano mar KCSE mar higa mokalo. Mano jopuonjre 270, 715 kende ema noyudo C+, manyiso ni mano grade kata mana alama mabed na giyudo manterogi straight e mbalariany. Manyiso ni e kwan modong nikech wang'eni nyithindo mahao 900 notimo penj, manyiso ni nyithindo 700 gi wiye ok bi yudo thuolo mar riwore mbalariany straight mana kaluwore koda duoko madwarore. Koro thuolo mage mabende nitiere ne jopuonjre makamagi kaka registrar mano mar JUST, nikech ang'eni okinyi otieno makawuono gineno chenro achiel kachiel. Gima timore Sharon, adwa golo wiwa e gima waparo ni nyathi kom dhi mbalariany kore ka nyathi ochopo. There are a lot of TVET courses, diploma courses, ma nyithindo somo life skills. Adwa konjin kawuono e TV station ka. Nitie jomo timo digri, masani dok timo diploma. Nikech digri mane gitimo no okonygi. Nyithindo nitie madhi masom mechanical engineering e diploma. Nyithindo nitie madhi agricultural courses. Nyithindo madhi e TVET masomo education. Masomo IT. Life skills is the way forward. White collar jobs sanitho. We need blue collar jobs. Nyithindo nyaka ng'i mako chilo, gimak low, gidhi agriculture, gidhi some electricity, gidhi some nyaka plumbering, gimak nyaka yo mar sports. So let us not be convinced ni koro ka nyithindo 700, 200 kende modhi, 700 gi onge kuma dhie, nyithindo gi ntie gi kama ginyalo dhie. Life skills are very important. TVETs are very important. Diploma courses are very important. Certificates are very important. Kata an mabet ka, anyalo koni ni antie gi certificate, diploma mar, antie gi diploma mar ang'o, mar restaurant management. Kawuono ka onge tich mar mbarale, anyalo ya hotel kamoro, I can be employed. I have a nurse aid certificate, moa mana America, godita som America. Maka wuono anyalo konyo jotuo kamoro. Koro kikwaket wiwane, koro nyithindo duto nyaka dhie mbalariany, nyithindo duto mbalariany ni kende maging'iyo, ni ibomi gitije, onge tich. We have to teach our children to create their own jobs. Tontie nafasno. Tadira makende tije lwedo hisomo hiwacho ne TVETs mopogore opogore. Kar kamano Dr. Salome noka thuolo bende dhi kama wang'wa. Adwaro mar mondo mi walos bende kotenre koda chiedh nade mabende nyithindo manyiro bedo kakadha hinya teenage pregnancy mabende gi dholuo iluongo kanyo ne hie ma oiu. Akeni kaka jala mabende osebedo kod manaka kedo ne nyithindo manyiri kanyakla